Nairobi. Kweth mar Azimio la Umoja koro lero ni piny owacho mar Kenya Kwanza onge chenro malong'o mar duoko piny nengo ngima ma koro tek e thurka. Kotenegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga, jotelogo nowuok kara ywak ni okang' mar medo nengo mauta en mano mabiro hinyo jopiny. Jafwambo marwa Oimore ni kod ler mathoth. Odiochieng' achiel kende tok sirikal mar Kenya Kwanza medo nengo mar mauta e thurka, kweth mar Azimio ne okoko mar chiwo pachgi e okang' ma kamano. Mae tok nyangile mag Azimio bedo kod romo chakre gokinyi mar podo wach e okang' ma kamano. At midnight, the cost of diesel went up by 21 Kenya shillings. Paraffin exposed Kenya Kwanza when its price went up by 33 shillings. Petrol exposed Kenya Kwanza after rising by 16 shillings higher. You cannot manage economy via propaganda. 1 year, all indicators point to the fact that life is deteriorating, not improving. Odinga Gilange no nyiero mokalo yo ma jatend piny William Ruto osebedo hagoyo kore ni ochumi dhi maber to medo mana kethore mobalo kod singo mane gichiwo ne jo Kenya kinde kisera mar ombulu. Given the state of economy and the prices they made during the campaign and the promises they made during the campaigns, Kenyans would have expected that Kenya Kwanza would cut down expenditure and borrowing. The regime did the complete opposite, spending money it does not have and raising it by extorting more taxes from the suffering Kenyans. Jatend piny William Ruto osebedo kagoyo kore ni duoko nengo fertilizer piny biro tieko midhiero ma jo Kenya kaloe, gino mane Odinga onyiero mokalo. As long as the government has not resolved the price of food and fuel, the cost of living will not come down. No amount of fertilizer will lower the cost of food as long as the cost of fuel is unchecked. Even if you give the citizen a bag of fertilizer, but make it impossible for her or him to plow an acre of land, you have not solved the problem. Kweth no soko wang' piny owacho ka giwacho ni higa achiel tok Ruto kawo telo e thurka onge ber malong'o ma inyalo wacho e piny owacho mar Kenya Kwanza. The once mighty currency in the region has received severe beating. The shilling has lost a quarter of its value against the US dollar in 1 year. In August 2022, the shilling was trading at 120 for $1 US. A year later, the shilling is trading at 150 against US dollar. Wach mar somo mathuruka bende ne giwuoye ka Azimio lero ni weche mag tiegruok ma pacho ka kendo ka onge lai malong'o to ganda ok bi yudo tiegruok maliw kalure kod sera ma oketi e sekta no gie sani. Implementation of the CBC curriculum is in chaos. Mismanagement persists as key institutions like the TSC, the KNEC, and the ministry itself. Inequality between public and private schools is rising. The quality and capacity of day schooling is that parents are being forced to pay for this chaotic and poor quality education. Banka thuolo maromo dwe achiel ka gi chiko itgi ni twak madhi nyime mar Azimio kod Kenya Kwanza, koro kendo kweth mar Azimio okoko mar sayo piny owacho ka gino bende koro nyuolo penjo e wi twak madhi nyime ma bende geto kelo kwe tok ywarruok bedo e thurka. Oimore, Ramogi TV, Nairobi.